kaka johera mag adhula. Koro akwayo gi muolo duto te. Gik manong'iso ni kik watim ka, kik watimgi. Kong'isi ni luka monego bene luwo, kiseng'ado tiket mari to ng'isi ni mae rot midonjogo, mane manyakitigo. Apana leta mchanganyiko, nikech Kenya sani wane rameny. Nitie gima nyocha otimore e tugo mokwongo ma Kenya ne tugo gi DRC Congo. Nitiere apisa moko mag jorito ma nyocha odhi marach ahinya gi jorito moko mag CAF, kendo nying Kenya ko wach maber. To ma ng'iso nang'o? Kadipo ni tugo ma kawuono timbe go chako neno kendo, ratiro mar bago finals mag tuke mag CHAN inyalo maa piny Kenya. Mano en gima nyalore, possibility. Kuom mana kwayo gi horwo gi muolo duto te jo Kanyanam. Ni ka wadhi e pap, kidhi e pap, ko wach ni rangach iyao chakre saa 6, ang'eni tugo ma kawuono itugo kar saa 1 odhiambo. Ka wach ni saa 10, ng'ama nigi tiket ochope dho rangach, ka in gate E, dhie gate E ichomri go tir. Ka in ja VIP, chomri kode tir. Kik wakel tungni gi suku manyalo miyo hayo maberni mawa. Chani era pimni bende Kenya nigi nyalo mar bago tuke mag AFCON mabiro 2027 cha. Nikech ka otimore maber wang'ni, to mabiro cha be ok bi yienwa. To denja machielo en kar tuke mag CHAN finals mitugo giko dwe mar 8 ni, inyalo mawa ratiro no mi piny mar Tanzania kata mana Uganda nyakwaramogi. Kuom mano, wajo Kenya, wajo mohero welo, wawacho gani hakuna matata. Kata kidonje paw ndeke neno kondik ni Kenya hakuna matata. Naomba kwa hisani yako tusiwe na matata. Kik wakel koko, kik wakel suku. Wabeduru jomo chanore mondo nyadhi momiwa mar bago tuke mag CHAN gi obedie yo mowinjore nyakwaramoga jwang'.